The professors there exchange notes with the State Department. Then we champion this. And as we take metrics, because WASREB, the regulator, the Water Services Regulation. Polio eradication is Rotary's #1 external initiative. Our #1 external priority. We made a promise to the children of the world that we shall eradicate polio. And I mean eradicate, that polio shall be the second disease in humanity's history to be so eradicated. When we started, polio was maiming and killing 1,000 children per day in 125 countries. Today, white polio is endemic only in 2 countries, Pakistan and Afghanistan. And my dear friends, let me tell you this. Last year, we had only about 35 cases of white polio. So we are down from 1,000 cases per day to 35 in the whole year. And this year, I understand we've had just about 10 or so, which means hopefully we may get to 0 this year. Site for our legacy project, our district conference project. And what better legacy than to put in place a digital lab for a school which has so much need and uplift the community and connect them to digital opportunities, because it uplifts the life. And the co-occupant, they were interviewed or interrogated on that aspect. As for today, we have the scenes of crime from the DCIO office, we have the public health officers, we have the veterinary officers. Right now they are doing a follow-up on now how we can have the discretion by the court on how now we can be able to dispose the donkeys that are under our custody. The donkeys themselves, they were 31 in number, and by the time they arrived at the station, it was confirmed 12 were dead, 3 are unconscious, and currently 16 are in good health and already have been narrated from the truck. Janeno mar kalatvlive wadhi nyime kanyo ndo komedo kawani tuo ndo mar polio osedok piny kowuok kuom kwan mag nyithindo maromo kanyo 1,000 odiochieng' kodiochieng' nyaka kwan mag nyithindo maromo kanyo 35 e higa. Mano endo biro kod kanyo kod okenge makare ma osebed kiketo kod jolony matiyo machiegni rakruok kod tuo endo mar polio. Kalore kanyo kod Rotary International mabende osebedo kanyo ng'ala manyime neno kanyo koni gikedo kod tuo endo mar polio. En kanyo ni pinje ariyo kende, mano endo mar Afghanistan kod mano endo mar piny Pakistan. Mosebedo kanyo kandiko kwan mag jotuo mag polio e higni buora mosekalo chien. Polio eradication is Rotary's #1 external initiative. Our #1 external priority. We made a promise to the children of the world that we shall eradicate polio. And I mean eradicate, that polio shall be the second disease in humanity's history to be so eradicated. When we started, polio was maiming and killing 1,000 children per day in 125 countries. Today, white polio is endemic only in 2 countries, Pakistan and Afghanistan. And my dear friends, let me tell you this. Last year, we had only about 35 cases of white polio. So we are down from 1,000 cases per day to 35 in the whole year. And this year, I understand we've had just about 10 or so, which means hopefully we may get to 0 this year. Site for our legacy project, our district conference project. And what better legacy than to put in place a digital lab for a school which has so much need and uplift the community and connect them to digital opportunities, because it uplifts the lives of the students and also their potential in the future to be economically empowered. So we've come alongside the Rotary Foundation. They have invested in the lab, as well as a large leading local bank which has also invested. So collectively we have invested about $40,000
into creating this digital. Apisas magobile gwenge koma Embu North koro ne tono makolori moro mane rikutingo kanyo punda maromo kanyo 31 mane igole county no mawajia kutero gwenge koma Juja. Report market kod mano endo ne oyudi kanyo endo kowuok kuom jopiny mabende nofwenyo wach market kod mano kinde mabende lorino ne okier kendo ne nyumore e ulalo moro. Apisa mar obila mane makolorino miwa report kaka nobedo. And the co-occupant, they were interviewed or interrogated on that aspect. As for today, we have the scenes of crime from the DCIO office, we have the public health officers, we have the veterinary officers. Right now they are doing a follow-up on now how we can have the discretion by the court on how now we can be able to dispose the donkeys that are under our custody. The donkeys themselves, they were 31 in number, and by the time they arrived at the station, it was confirmed 12 were dead, 3 are unconscious, and currently 16 are in good health and already have been narrated from the truck. Weg matatu kachiel kod johala matindo ibone ndo ma Migori koro ywak dok chien weche go koma gohala mano endo bende koro biro kalore kanyo kod olano endo mane boma ma Migori mane reko mukore kinde ma bende koth mapek no sebedo ka chwe pacho kaendi dalo machien kuchicho johala go ko ywak ni ohande gi koro gi kinde ni endi okosebedo ka dhi maber kalore kanyo ni dalo no endo mane tudo gwenge ariyo ma bende ne gitimo godo ohala kuom sani ni endi weche mag wuoth ka achiel kod mago mag ohala ok dhi maber kendo giywak ne sirikal mamalo mondo koyie to ne kaka inyalo resgi heyo nendo mapiyo. Tij ma Migori ni idwa lose kara on kosirito kode siasa mar 2027 mondo obi o campaign kode. Wan kaka jo matatu ma Migori kwariwgi sekta mar matatu te nyaka boda boda nyaka ji te nyaka jopiny ok wabi allow ja siasa moro amora mabiro wuok gi sipike kokete wi gari no campaign gi wach daraja. Yo sirikal inyowa osuru ichoko gimoro amora timore kawaida ang'amono gi mondo mi gilos daraja mondo mi wuotho obed mayot. Daraja mukre onge gimiluongo no ala kata mana biria kende onge. Iyudo ka kata mana geche kende onge stage. Kwayo ni sirikal marwa mar county otudrenwa gi sirikal mar national mondo gilosnwa daraja ni nikech sani geche moko chung' mana loka johala rem na giloka kaka gikal ka giduogo Suna West koni tek. Adieri maduk ni daraja osemiyowa changamoto mang'eny. Customer sana ok wayudi. Wan gi lal mapek makata mana pesa manyocha wayudo ok wayudi sama chalo kama. Wainyore saidi. Ma e backbone mar ohala e kaunti waka. To daraja no okethore gik mang'eny ochung'. Ohala, transport, kata ka in jatuo idwa tero district kata mana Ombo ibedo gi tich matek. So sani kan to nanyalo tieko kutagorogora beach mar njugu nikech an ajaus njugu. To sani ok anyal uso gorogora beach no ka ng'eny to gorogora ariyo. Koro aneno ko anda nodok chien pesa mana loko go be asechama tieko. Kinde gi kima bende koro liet mag siasa medo chuo Chieng motelo kanyo ni yiero maduong' chano bago pacho kaendi higa mar 2020 to kod 7 rowere mathur kaendi koro ikwayo mar mondo mi koro githegre kod jo siasa matiyo kodgi e yo marach kata mabende koro tudo gi kod timo tulo kinde rombego ko mag siasa kwayo maket kod mano endo ni oketi kod jo kanyo go ko mag riwruoge mathur kaendi makedo kanyo ni tiere mag siasa man kanyo kod kwe kinde romo go e county ma Kisumu. Luongani Millicent Oucho Otieno. Awuono wabedo kae tiegore kendo watemo manyo weche manyalo konyo oganda mondo obedi e yo makare mondo warit arita kwe marwa obed maber. Maduong' ma wago ka en ma ni wawacho ni samoro jo siasa bit kitiyo gi rawere mondo okel tulo. To wawacho ni rawere gi kwa miyo gi rieko kendo watiegore to nitiere chia moro ma ginyalo bedo go mopogore. Makoro wayudo ni gin be giwegi giwacho ni gidwa mana ni mondo gikaw kura mondo chieng' moro duondgi owinjre e debe. Koro wan be mane momedo siro ni chutho ji odhi okaw kura mondo ng'ato ka ng'ato ng'e ni koti kodi kichamo siling 500 kata pesa mo matin tidhi kelo tulo kamoro to kata ngima ni nyalo lal. Wanyiso ji ni kisekaw kura
to go ja siasa no kogno mondo ing'e ni en ng'at maber, en ng'at makelo tulo, nikech wacho ni jo siasa ema kawo rowere mondo kel tulo. Penjri, ka en ng'at makelo tulo, kik ugone kura, uweye mondo dong gi tulo neno. To ka en ng'at maber manyalo kelo dongruok ne piny, to gone uru kura. En Chieng, an ofisa maruoth motelo ne weche mag somo e kaunti ma Kisumu kaeri. Akwayo rowere duto moloyo duto te ni wa make sure ni wakelo kwe kamoro amora, wawach ni wadhi kawo kura to wadhi goyo kura kaka rowere kuonde duto te ma wanyalo pogore paro to wago siasa man gi kwe, siasa man gi hera. Kapono ni wasebedo kwa yiero ji matiyo kodwa, sani onego koro waloki wang'ianena ni to jotelo aina mage mwadwaro, nikech loch makare ema te kelo dongruok, to dongruok no eko ema biro kelo kwe. Ni kan kaka rowere nyaka wang'i maber jogo duto mwadwa yiero gi akanye gisetimo ang'o, tang'o ma ginyalo timo, ere agenda ma gin godo, to agenda gi ekite, ere agenda mar youth ma bende gichung' godo motegno. Naitwa Reverend Jackson Kibieko Tuwei, natoka katika eneo la Nandi. Katika eneo letu la Nandi na Kisumu na Kericho, kila mara tumekuwa na uhasama kwa sababu ya mambo ya amani, lakini kwa mambo ambayo tunajifunza na pia katika mashinani tunaenda kutangaza amani katika makanisa zetu, ili kwamba tunapoishi katika maeneo haya tuishi katika tenda duon but siasa manendo marodi mo kwayo kanyo ganda luo mondo mi sikito cha chiel aka bende gejewo kanyo boda boda mondo ne ni kinde duto gini to cha chiel aka giyango kanyo eko ni gintiere kanyo endo sirikal manywanda mano mar broad base kendo mano endo koro biro yangore ero mabende obag kanyo endo Kisumu kaendi e lap makirembe tarik 30 dwe mar 5 higa ni endi. Justice Adoyo ni kanyo kod ler mathoth. Mano koro doko ne chal mar wach kaka weche ne chalo e lap tuke no ero mar YWCA boma maduong' ma Kisumu. E kinde maduong' bura mar siasa noriwore kanyakla koda jobodaboda ma bende wuok e konde duto ma Kisumu County e okang' kendo e paro mar jiwo jobodaboda go eko kendo tego duond weche siasa no ero mar ODM. Kabende alapni eri mabende ne gigoe tung kabende gilando ni chieng' tarik 31 giko dwe ni eri gidwa bedo koda romo nero maratipo Kirembe Kisumu. Wendo bodhiale kine romo maket kod maendi jatend migao mochung' ne weche mag omenda John Mbade nokwa oganda jokan nyanam ni ka giyie to giwuotho e twech achiel. Gima ng'eyo noningo chandi kendo noningo chanda kendo noningo chand jotelo man kagi te en riwruok mar oganda luo. Nikech gimosemiyowa teko e Kenya ka ok en namba marwa. Gimosemiyowa teko e Kenya en riwruokwa kaka oganda luo. Mbadi bende nomedo ni ok gibiling' gibiro riwo wi jobodaboda kanyakla mondo mi oteg gi weche go mag yuto ahinya to tije go ma bende gitimo pile ka pile. Mane momiyo kane Rosa okona ni kapok wadhi e weche mang'eny to wabi waromie gi jobodaboda. Nikech jobodaboda gi nyoma tiyo gi nguvu gi kendo matek kabisa man manyo pesa. Omiyo be okoningo waketu mane siasa to ok wapar ni to empowerment maru to chalo nade. Dhok achiel maket kod maendi bende nosir kod gavana e kaunti ner ma Homa Bay mano Mikai Gladys Nyasuna Wanga. Tang'o momiyo oluoro oganda mar luo. Oluoro nikech riwruokwa ni kwawuok ni wadhi kamoro achiel to wadhi kuno kamiendi aka wino. Mane momiyo sani jomoko fwenyo gikelo jomoko e iwa ka mondo pogwa to wawacho ni wadagi ok wapogre wariwore wabedo gimoro achiel wadhi kumoro achiel. Mikai Wanga bende notiyo kod thuolo ni eri matelo ni gine piny owacho kaka ODM kendo kata jokanyanam ok giwuogi ka ema migosi Raila Odinga yande owegie. Nyiso wadi ruto rach. Adwa penjo ujo dalawa 2007 ka piny omoko lojwa ilango ng'ama nogore modhi nyaka Hague kodi manyo na gwambo wuonya lego loch dong Ruto tipani Raila nofuo mano bedo piny mowacho ni mondo wabede broad based government. Dhok achiel eri bende nosir machiegni kod jaod bura nero ma Kisumu West Mikai Rosa Kenyi Buyu mabende nokwa jobodaboda go eko kod oganda jokanyanam ni giwuogo kokarom gi chieng' tarik 30 gibi ginyis chung'gi kaka oganda luo. Bodaboda wan kaka mine une mwang'iyou nikech anayomiyo minyalo pada mayot to sama bodaboda nitie toka ang'e ni ng'ato ok dipada. Omiyo tarik 31
wang'iyo boda boda. Wachi ni kik wabed gi buses. Wang'iyo boda boda nikech kwan mar boda boda Kisumu County kende ng'eny tara na gi gana. Ka bende korka kore jaod burane Roma Seme Laktar James Wambura Nyikal noporo mana dhok maket kod mano. To kwaseriwore kamano, to ot mwabetie en ot mane? ODM. Nikech ODM ema wantie. One a broad base, one ODM. To jatelo mar ODM kane party leader one gi party leader sani iluongo ni ng'a? Oburu Dinga. Mago weche mabende nowache kinde maduond busisa mar ODM nobago romo moyedhi kod joboda boda duto mabende wuok e kaunti ni Rima Kisumo kama koro kwayo gol ne joboda boda gweko ni ka giyie to gidong kendo gisid duond buta achiel nero mar ODM. Wechege kibiro motelo ne romo maduong' mar ODM migeno bago chieng' tarik 31 giko mar dwe nieri. Ne Kala TV kuok e Kisumu County and Justice Adoyo. Lipod no bende ne kuno kanyo kod jafambo marwa Justice Adoyo bende makoro kele giko mar weche manyien machuok gi nyendi mar Podho Chieng. Ibedo mana kete bang' joyi mari mar Kala TV ne chenro mabiro nyime kaendi mano mabende koro gibiro kelo ni kanyo chal mar pewe. Oriti masani nyinga ne Tracy Ouma. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa.